Negi wacho gimoro ni wach bandera moro manyaka bed half. Akendi be nuwinje. Nuwinjo wach bandera no. Kasto nochako wacho ni nentiere ji adek manopang ni ne nyalo dhi neno jawar. To ji adek gi achiel mokapar kaka katiba ne dhi affect process. Emomiyo sama wa discuss ni to eto nyalo konyore nango or eto go lweny mane. Nyaka winj wach mano wache bunge cha nikech mondo jatend kweth mang'eny wach gimore bunge madhi gi ngima mar ker gino ntiere kaka giseng'eye. To kendo mondo chako wachi madhi gi ngima mar ji ariyo mabe ji ariyo gi machielo ing'eni affect katiba. Kwa ng'iyo article 43, 44 gi 45 ochiwo hierarchy ni ka ker onge to ng'ama kawe. To ka ng'ama kawe no onge immediate no to ng'a kendo makawe. To gino nego bed ni gi serve period maromo nade. Lakini ka ji adek go te onge to nego bed no dhi kanye. Koro ka ng'iyo list cha kaka ne wacho ni bandera ne onego bed ni fuyo nus by March 2025 higa manyien. Ne yudo ka jogi ntiere kwan moro manogo ma ng'ama no onego bed ni koro dhi kawo gini ne dhi mana bedo kacha ndalo 60 titimo yiero manyien. To kiwinjo kikete ndalo 60 titimo yiero manyien, gima wang'eyo shida mwasebedo godo ka are yiero mokalo sani koro higni 2 en ni waonge gi IBC. To ng'ama ne dhi timo yiero manyien ni ka ng'ama ni kacha cha onego bed mana ni hold position ni 60 days. Koro mae e gima neno komiyo wabunge nogo gicha 291 tidwaro mana karibu 230 kende. Wachalo jok ma act designated survivor in Kenya. Mesha Ruto winjo timango na neno kanyo ne gibago lamo jo thur Rigathi ho bago lamo nyaka kuonde miuse kuonde mitime